Owinjo bed impeached nikech en incompetent. Ka second in command ma incompetent. Kuria to koro bo chalo. Aya oda omulo ka ng'ato ochwad ka kwath. Idhi tero dhok, udhi kwath joma thoth. To chwad ng'ato oringo dhi ywak kanye. Ko odhi kwath. Kodhi yu, ochwade ka kwath, odhi ywak kanye. Luwore gi ng'ama chwade. Nikech ing'edo kodhi kwath, to yudo nyithindo wadgi ochwade odhi ywak ne ng'a. Opogo ga nyithindo go. Waneno dhi ywak ne ng'a. Nyako bed ng'ama mabe powerful. Onge kama odhi ywak. Odhi ywak dala ji mari gi ji. Ok ywak dala. Odhi ywak dala gi ka gi ji. Ineno George Mbati. Ng'en analogy no, inyalo ng'iye in different ways. Kopo no odhi kwath, to goy gi ng'ama duong'. Manto nyako dhi nyis babagi. Kech ng'ano to koro ewe gi nguvu. Lakini nyithindo moko ni mbasne. Ogore go. Koro to ma jomina no ni chwado miwacho ni chwade nikech odhi kwedho odhi kwadhni gin nyithindo yani nyithindo chwado ng'ama duong' ng'adung' dhi ywak kur okembo go nyithindo sani yes wach modong ka maneno ka koro nyisa time bine ng'arore but ma wach manyaka wachi jood bura moko nyowacho ni giseyudo ote machuok miluongo ni SMS kinyiso gi kaka gidhi kura ka finance bill chwale od bura mondo ji ogoyo mbaka moko kuom jotelo ma oting'o Samuel Arama mana Nakuru West owacho kawuono nyim jalup jatend piny ni en kako osedhi mosego turbin osewuoyo gi jopiny nyise ni gino odhi otimre nade odhi okiroko gi siasa madhi nyime sani mamoko kuom josiasa bende waseneno ka ok ni machiegni ahinya gi jatend piny kaluwore kod samoro chung' masani mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua chung' masani sama wuweni gik moko nyalo lokore bang' romo kata kamano gi sani kopone ma odhi nyaka odiochieng' mar go kura ok ine ka gini nyalo bedo gi pek samoro puodho kata kalo kaka en ni chike mag omenda kata paro mag chik mag omenda miluongo ni finance bill ma 2024 Wilberforce. Shida ma wan godo e Kenya Kwanza kapok wacho barua mar manyo my Secretary General Sifuna ondiko ne MPs. Achiel kuom shida ma wan go ni joma advisors, economical advisors mag president gin joma nigi papers to gionge experience to gimiyo KRA budget is unrealistic. GDP my last financial year was 5.6. Yeah? To sani gisemiyo KRA target of 12%. Sama gimiyo KRA 12%, to GR struggling gi meeting the 5.6. Koro sami double no. Idhiro pesa ni kure. Kae manyo wachako inyorego. Sani gima dhi timore en ni ani. Yes. Rais dhi chuno MPs mag Kenya Kwanza mondo kal gini. Bang' kosekalo gini to gini dhi inyo jopiny. Sama jo piny ohinyore, mae makoro dhi luongo gimiluongo ni revolution. Sama ma dhi timore, iyudo ka sirikal mowinjo miji directives. To be en sirikal ma osedonjo siasa te. Gin gisike wi geche seche te. Koro jo piny ni kendgi. Mae momiyo koro wan kaka jo Azimio. Wanyiso jo ni winjuru wa bunge. Samuthi igo yes is fine. To ja piny manyo yieri. To idhi keto kure. Nikech piny tek. Piny tek ma joma piny yom negi. Gin joma chalo Mulo Junior. Ineno Rejerova modonjo goka. Gin mana gi jo sirikal. Okay. Ma ginena team moro matin. To team mang'eny. Yuak mane momiyo koro wan kaka jo Azimio. Okay. Stand maro en ni finance year mar 2024-2025 en nyaka goe piny. Maka oko goe piny. To en maandamano makata an ni abo mabedo coordinator mare. Nikech gini dhinyo jo piny. Kata kipenjo gini to udwa golo gini from 5.6 to 12. Pesa ni udhi yudo kure. Idhi yudo ka kata mal muya mayueyo ni wawa uogo kapok atimore nade. Kapok ochako bedo tax. Okay. Gidhi tax te mbele ka.